mondo wabwa konyo mulo benos ingeni ngima boga sana ineno ka gino tek ne okango pek ne yani oyuak ineno okao energy mang'eny ingeno okao energy mang'eny ngeni kose fwenyi kose yudi no riambo ne jopiny koro bedo nu matek mar explain ni ma gimo wacho mokwongo wacho cost of living measures magi ma serikal oseketo sani experts wacho ni in the next 2 months bando midhi ridi madhi wuoka bando experts en nga and over 10 million bags no awe ni kiwuoyo yo piny dwange ni experts mane koko manyisi joma ni minute koso David ndi expert owacho maber ni sani in the next 2 months bando madhi bede Kenya ka 40 million bags 10 million mano mbele moyo mokwongo mocho marariyo cost of living mano gimose keto negi number 2 for the first time inano ka gope ma Kenya ma ikawo ko wawerego gope okwakao sani counties no be pesa te 32 billion counties imiyo pesa on time mani is no devolution number 2 sani cash transfers no di kaka dwarore ichulo jodongo kata jo pudhe ka pesa in the first for the last 9 years ichulo gi kapoko chul kada ji sara number 1 CDF near ground kendi bedo on time maniso ni Kenya kwanza ujipanga kaka dwatim gas sani dok piny altielo de modok piny serious dok piny die gik mo kete finance act mo wacho ni racho pogo loko wacho ni gik mo koro okango gini kore manyisi ma plan mar duoko cost of living koro ema penji ka ng'ama wiye ler kata ng'ama ok wiye ler mabe gima dwaro Obasanjo mondo bi e Kenya ka ni koro wado discuss cost of living to sama koro kango gino wacho ni subsidies magi wacho ni koro gini e koto ginyal discuss kane gi discuss magi wacho ni ok Kenya kwanza gin magitero gine court wano kotero gine court mamalo no wacho ni gini order mane giketo wacho ni oginyal gengo nikech ndi gik madhi kethore lakini okango gine mo wacho ni oginyal mulo wat cost of living nikech number 1 tip pango mar government mar keto cost of living duoko cost of living koro mar 2 okango nyaka ng'e ni kagigo siasa mar donjo e government gi dhot machien ginyisa nisa jopiny no wan wagore ne gini ni mondo wamosre nikech iwinjo nani bati kane ji obede bipartisan talk giwacho ni Muragera notamore sign a letter onge kaka Muragera notamore sign letter to gin co-chairs gi Otiende Amolo kata mina talks masani dongi wacho ji apar gi adanyisi gimo okango gi ne dhi pango number 1 jomadhi wuok oko mar parliament okango dhi keto Mwangi mano lawyer legal advisor gidhi manyo lawyer gidhi keto Professor Makau Mukwa moro professor mawacho English mang'eny parliament gin gi minority leader kama MPs magidhi keto kacha gidhi keto lawyers giwacho ni Otiende Amolo ka giketo joma serious wawundo for example chalo Babu Owino ogiketo kacha gin gimanyo jomoko mayom kaso gibiro duoka ka giseduoka to kamba bro wacho ni wan jokanjo setamore sign letter wan jogi ok winjo gik ma wacho nikech gionge strategy to wan waktemo ko mondo gige gi olo sema ber kawuono okabikawo lessons mang'eny nikech omulo pok ochulo lessons